Mana kaka jok mowuoyo mbele na osewacho, Sharon, dwaro mar sheria marwa kichake gi katiba bidhiye nyaka Finance Act mar kata kichako mana e 2013 nyaka wachopo kuma wantiere sani, en ni pesa oripo bed ni chopo ne county government e yo e sa makare mondo county government otim tije mopogore opogore ma county government nyalo bedo ni timo. To gima jowinjowa nyaka ng'e malong'o en ni pesa ma sirikal mamalo chiwo ne county government ama telo mag gwenge mopogore opogore ok en telo mimiyo county government ni ok en pesa mimiyo county government as a favor from the national government. Magi gik ma chike mopogore opogore oketo bondiko piny mowacho no pesa ma kama kama oripo dhi ne county governments mopogore. To gini ineno ka every year wan gi gimoro miluongo ni finance bill mapogo pesa ma ama kelo mpango mar pogo pesa between the national government and county government. To kendo waseneno ni tije ma county governments timo mopogore opogore, kaka bedo ni gitelo ne health, gitelo ne gik mopogore opogore ma constitution emomigi.